Wami duong' Baba miromogo. Ine Nyasaye manyalo duto. Wami duong' Baba miromogo. Ine Nyasaye manyalo duto. Wami duong' Baba miromogo. Ine Nyasaye manyalo duto. Ami duong' Baba miromogo. Ine Nyasaye manyalo duto. Ami duong' Baba miromogo. Ine Nyasaye. Ine Nyasaye manyalo duto. Wami duong' Baba miromogo. Ine Nyasaye manyalo duto. Wami duong' Baba miromogo. Iwinjore Nyasaye maratego. Amina wating'i malo pile ka pile. Wami duong' mosiko mana Iwinjo e chuny pako, Nyasaye iwinjo mangima. dendo Nyasaye mangima. Erokamano, erokamano. Eh, ating'o wang'a karango malo, konyena duto a kuom Yesu. An ating'o wang'a karango malo, konyena duto a kuom Yesu. Eh. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. An ating'o wang'a. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. Kata kawuono ating'o wang'a karango malo, konyena duto a kuom Yesu. An ating'o wang'a karango malo, konyena duto a kuom Yesu. Eh. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. An ating'o wang'a. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. Pile ka pile ating'o wang'a kadwaro ng'wono, ng'wono mayudo in emimiya. Ating'o wang'a karango malo, konyona duto a kuom Yesu. Eh. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. An ating'o wang'a. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. Kata ka chiewo ating'o wang'a kadwaro resruok, resruok mayudo a kuom Yesu na. Ating'o wang'a karango malo, konyona duto a kuom Yesu. Eh. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. Eh, ating'o wang'a. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. An ating'o wang'a. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. Eh, ating'o wang'a. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. An ating'o wang'a. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. Ating'o wang'a karango malo, an aonge moro mana in Yesu kende. Ating'o wang'a karango malo, konyna duto a kuom Yesu. An ating'o wang'a. Ating'o wang'a karango malo, Yesu, an aonge konyna moro duto a kuom Ating'o wang'a. Ting'o ting'a lweti malo e nyim Nyasaye mangima. Erokamano nikech ilong'o. Erokamano, erokamano. Ating'o lweta malo mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Ating'o bada malo mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Ating'o lweta malo mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Okinyisa ni an ating'o lweta mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Okinyisa ni an akulora e nyimi mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Ai Yesu. Okinyisa ni an akulora e nyimi mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Ting'o ting'a dwondi malo ne Yesu. Okinyisa ni an akulora e nyimi mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Ratego. Okinyisa ni an ating'o bada malo mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Ratego. Okinyisa ni an ating'o bada malo mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. Ratego. Okinyisa ni an ating'o bada malo mondo aol gigo mitimo. In e nyalo mara. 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 Ah, Yesu, in e nyalo mara. In e nyalo mara. Ah, Yesu, an aonge moro. In e nyalo mara. In ema ting'o ni lweta gokinyi sani. Nyalo mara. Ah, Yesu, in e nyalo mara. In e nyalo mara. Ah, Yesu, in e nyalo mara. In e nyalo mara. Oh, in e nyalo mara. In e nyalo mara. Duong' duto obed ni Yesu. Duong' duto obed ni manyaka chieng'. Duong' duto obed Yesu. Ai. Duong' duto obed manyaka chieng'. Kawuono duong' duto obed ni Yesu. Duong' duto obed ni manyaka chieng'. Duong' duto Tinga tinga dwondi malo ne Yesu. Ai. Duong' duto obed manyaka chieng'. Kawuono duong' duto obed ni Yesu. Duong' duto obed ni manyaka chieng'. Duong' duto obed Tinga tinga dwondi malo ne Yesu kuma intie. Duong' duto obed manyaka Kawuono chieng'. duong' duto obed ni Yesu. Duong' duto obed ni manyaka chieng'. Duong' duto Tinga tinga obed dwondi malo ne Yesu. Duong' duto obed manyaka chieng'. Yesu kikalo timaki lweta ba. Samikalo timaki lweta. Yesu kikalo timaki lweta. Samikalo kiriwe akena ye. Yesu kikalo timaki lweta ba. Ane nyimisani miwaki lweta ba. Yesu kikalo timaki lweta ba. Samikalo mimaki lweta Yesu. Samikalo mimaki lweta. Yeah, Baba. Mimaki lweta. Yesu. Yesu mimaki lweta. Yeah, Baba. Mimaki lweta. Yeah. Yesu Tinga tinga dwondi malo ne Yesu. Yeah, Baba. Mimaki lweta. Yeah, Yesu Yesu. mimaki lweta. Ay, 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 erokamano ratego. Mimaki lweta. Ay, Yesu. Mimaki lweta. Baba. Mimaki lweta. Naumro mono mar Yesu. Yesu mimaki lweta. Erokamano Yesu ratego. Mimaki lweta. Gigo mitimo dongo samoro mitimo gi dhano. Mimaki lweta. Itiyo mopogore gi dhano. Mimaki lweta. Itiyo mopogore gi Yesu ji. mimaki lweta. In ema timo ni baro Nyasaye maratego. Mimaki lweta. In ema timo ni bara gokinyi sani. Mimaki lweta. A Yesu anawuoro ng'wono mari. Mimaki lweta. A Yesu kiriwe kenda. Mimaki lweta. A Yesu kiriwe kenda. Mimaki lweta. Tinga tinga dwondi malo na lweta Nyasaye mangima. Erokamano nikech ilong'o Nyasaye maratego. Erokamano, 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 erokamano. Wuoth rabora ok anyal kionge baba ratego bimaki lweta jowuoyo wuoya wuoya to in e teko masuda nyime ratego bimaki lweta ratego dino kibirona leke dino osenyiera akwayo bimaki lweta Nyandwat nyaka milambo wan walando ng'wononi ratego bimaki lweta Bimaki lweta. Imbo nyaka ugwe piny ong'eyi ni in ema iduong' ratego bimaki lweta Bimaki lweta. Ng'wononi ema suda nyime ok anyal kionge ratego bimaki lweta Bimaki lweta. Asayo bimaki lweta Bimaki lweta. Yeah, bimaki lweta Bimaki lweta. Osiepena bimaki lweta yoyo Bimaki lweta. Yeah, bimaki lweta Manuel Bimaki lweta. Osiepena bimaki lweta Bimaki lweta. Osiepena baba Bimaki lweta. Osiepena bimaki lweta kiweya Bimaki lweta. Yeah, baba Bimaki lweta. Geno geno bimaki lweta Manuel Bimaki lweta. Baba Bimaki lweta. Osiepena yo chunya dwari osiepena yo an chunya dwari Osiepena yo. Chunya dwari. Osiepena yo. Chunya dwari mokalo Chunya dwari. Osiepena yo chunya dwari osiepena yo ratego bimaki lweta neno Osiepena yo. Osiepena yo Chunya dwari. Osiepena yo. Osiepa Chunya dwari. Osiepena yo jombako leona osiepena yo atego chunya dwari mokalo Osiepena yo. Chunya dwari. Osiepena yo. Osiepa yae Chunya dwari. Ajombako leona biromna ratego osiepena yo chunya dwari Osiepena yo. Osiepa yo Chunya dwari. Osiepena yo. Piny ong'eyi Chunya dwari. Ah, osiepena yo ibedo osiepa kosiepo ringo osiepena yo yo chunya dwari Osiepena yo. Osiepena yo Chunya dwari. Osiepena yo. Arabi Chunya dwari. Awuodhi ni rabora ok anyal kionge osiepena yo ratego chunya dwari Osiepena yo. Osiepena yo Chunya dwari. Osiepena yo. Chunya dwari baba Chunya dwari. Isetelo mbelena an gi yie mang'ongo osiepena yo nyaka tiek higa machopo kocha Osiepena yo. Yeah. Chunya dwari. Osiepena yo. Osiepena yo Chunya dwari. Aluongo kuon mar ngima in emipidhara Manuel osiepena yo ratego akulora e nyimi ba Osiepena yo. Yeah. Chunya dwari. Osiepena yo. Yeah. Chunya dwari. An kik iweya kenda baba osiepene weya lekede nyiera babana chunya dwari Osiepena yo. Yeah. Chunya dwari. Osiepena yo. Osiepa yeah. Chunya dwari. Ating'o lweta e nyimi kare in emiromo osiepena yo ajuoke kulore kowinjo nyingi baba Osiepena yo. Yeah. Chunya dwari. Osiepena yo. Osiepa yeah. Chunya dwari. Nyasaye ma jabiro ka leke nyiero ni Nyasachi miere molewo osiepena yoyo Bimak lweta wuoth rabora Osiepena yo. Chunya dwari. Osiepena yo. Ang'eyo Nyasachi muma Chunya dwari. Ah, osiepena yo Nyasach Ibrahim ka osiepena yo Ating'o ni duonda malo Osiepena yo. Osiepa yoyo Chunya dwari. Osiepena yo. Osiepa yoyo Chunya dwari. Ywe pi wang'a sama kuyo donjo osiepena yo rotego chunya dwari Osiepna yo. Osiepena yo Chunya dwari, osiepna yo. Chunya dwari mokano Chunya dwari. Ah, osiepena yo birom na ratego osiepena yo ok anyal kionge Osiepna yo. Osiepena yo yo. Chunya dwari, osiepna yo. Chunya dwari. Chunya dwari. Osiepena yo iloyo mama gi babana osiepena yo kare in e teko masuda nyime Osiepna yo. Baba. Chunya dwari, Chunya dwari. osiepna yo. Chunya dwari Manuel. Chunya dwari. Anyandwa te nyaka milambo wan wating'o dendwa malo osiepena yo Manuel in e teko masuda nyime Osiepna yo. Osiepena yo. Chunya dwari, osiepna yo. Eh. Chunya dwari. Ah, chunya dwari Chunya dwari. Manuel chunya dwari Chunya dwari. Oh, chunya dwari Chunya dwari. Osiepena chunya dwari Manuel Chunya dwari. Atego chunya dwari Chunya dwari. Manuel chunya dwari Chunya dwari. Aluori ratego chunya dwari Chunya dwari. Osiepena yayo chunya dwari Chunya dwari. Ine ming'eya kapok onyuola baba Chunya dwari. Ine maniera ka en ei minwa Chunya dwari. Onge ng'ama nong'eya Yesu ratego Chunya dwari. Dino kibiro ne kora chiemo e pipa Chunya dwari. Isechora nyime aneno ng'wono ni baba Chunya dwari. Kawuono Yesu chunya dwari Chunya dwari. Mana kaka le dwaro pi ka gigombo pi baba Chunya dwari. Ating'o dwonda ni chunya dwari baba Chunya dwari. Siechoromo chunya dwari Chunya dwari. Omuloyo chunya dwari Chunya dwari. Chunya dwari Chunya dwari. Chunya dwari Chunya dwari. Osiepena chunya dwari Chunya dwari. Ulo chunya dwari Chunya dwari. Anaserwaki e lwenjena Chunya dwari. Anaserwaki ni wuotho koda Chunya dwari. Lwenje tek ok anyal kionge Chunya dwari. Nyasaye maluoro ema luongo nyinge Chunya dwari. Nebukadneza ong'eya jal marang'wen Chunya dwari. Ah, chunya dwari Chunya dwari. Erokamano Nyasaye mangima. Erokamano nikech ilong'o Nyasaye maratego. Wamiyi duong' mosiko mana ka chieng' gokinyi sa Nyasaye mangima. Erokamano nikech ilong'o Nyasaye maratego. Erokamano nikech iber. Dwari okinyi chunywa dwari. Erokamano. Erokamano. Chunywa dwari okinyi ni Nyasaye. Chunywa dwari mondo mi itimnwa ng'wono mari. Chunywa dwari odiochieng' ni Nyasaye. Wang'eyo ni in kende osiepwa ma bende kwaringo ire to wanyalo pondo ire kendo wanyalo pimone mago ma bende chando chunywa kendo nyalo timono maber. Chunywa dwari okinyni. Wawacho ni chunywa dwari. Wan kod weche mang'eny ma wadwa ni mondo mi wapime kodi, wawache kodi Nyasaye. Chunywa dwari. Wagombo mondo mi isude machiegni kodwa kendo mondo mi waneni e Nyasaye kendo mondo mi wagoye mbaka kodi kaka osiepwa. Chunywa dwari, chunywa dwari mondo mi ichangewa, ichange ngimawa. Chunywa dwari mondo mi iduoknwa geno kendo nyadichiel kendo. Chunywa dwari mondo mi ikele kwe e ngimawa, e utewa, e keny magwa, e pinywa mar Kenya, e gwengewa, e anyuola magwa, e kanisni magwa. Chunywa dwari okinyi ni Nyasaye. Chunywa dwari mondo mi ilochnwa ng'ato gi ng'ato. Ne mago ma samoro ok wanyal pimo ne ng'at machielo. Chunywa dwari Nyasaye. Chunywa dwari mondo iywe pi wang'wa. Mago ma bende Nyasaye oseramo chunywa kuom aming'a. Wakia ni wachom kanye. Chunywa dwari nikech wang'eyo ni in kendi minyalo gik moko duto. Onge gino manyalo tami Nyasaye. Obed tuo machalo nade wang'eyo ni nyalo chango. Obed wach matek machalo nade ma bende osechando ng'ato kuma ming'a. Wang'eyo ni Nyasaye en minyalo kelo duoko. Chunywa dwari odiochieng'ni. Chunywa dwari ne weche duto. Chunywa dwari kinde ka kinde. Chunywa dwari Nyasaye mondo ianwa malo. Ng'ato ka ng'ato Nyasaye. Ne jogo maneno chenro ni odiochieng' ma kawuono Nyasaye, to giwinjo ka giol, gikia kata ni giwach, gipim, gigo mbaka kod ng'a. Nyasaye rome kodgi ng'ato ka ng'ato. Chunygi dwari okinyni. Nitiere anyuola ma koro chunygi dwari Nyasaye. Ne weche matek motamogi, gibed weche mag lo, gibed weche mag tije, gibed tuoche, gibed weche machalo nade Nyasaye. Chunywa dwari odiochieng'ni. Wagoni erokamano nikech iber. Wapako nyingi nikech ing'won. Nyasaye ma jahera. Duong' kod pak mondo mi odogni e polo malo. Erokamano nikech mago misetimo. Erokamano kata ne mago ma kata itimo e kinde ni Nyasaye. Kod mago bende ma pod ibiro medo timo e ngimawa Nyasaye. Duong' kod pak mondo mi odogni e polo malo. Walamo magi duto te nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. Amen. Wagone Nyasaye erokamano kuom odiochieng'ni kendo mana kaka wasewero wer mamit. Chunywa dwaro Nyasaye. Kendo chunywa dwaro Nyasaye kata ne pinywa mar Kenya wadwaro Nyasaye. Ne jotendwa, ne jodolo magwa e kanisni, ne jower magwa. Ng'ato ka ng'ato nitie gino minyalo wacho ni idware Nyasaye. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono mare kendo Nyasaye mondo mi olochnwa e ng'ato ka ng'ato. Ang'eyo ni nitiere jogo maneno chenro kendo warwakou ni machiegni e chenro ni mar Injili Kalo. Wago erokamano kuom kawo thuolo maru mar bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono. Yienwa mondo mi wakal e ote machuok mana matin kaeto mondo mi wagoye mbaka. Donge? Wamor. Utayo maber e kidieny mokwongo no. Kendo teko mar Nyasaye nitiere kae. To koro pod wadwa ni mondo koro wayong' mondo wamed pako Nyasaye donge. Aya, nitiere Reni Marion wacho na gwedhra ka nitiere Siaya. Enosa Adera wacho ni opak ruoth. Chunya dwaro ruoth, apako ruoth gi mamana Nyogori wuod Ongere kod Pastor George mar Moroni Vosh. I'm watching live from Washington. Erokamano ahinya Enosa Adera. Wan kod Brian Otieno wacho ni apako, an bende apako Jerusalem Mowar Holy Ghost Church from Seme. Tom Jakadete wacho ni oneno chenro kaka pile kendo gwedhore mathoth ahinya. Owacho ni amor kod tiju, wago erokamano mathoth ahinya. Willy Wuod Mwalimu wacho ni powerful worship, agwedhora mang'eny ka nitiere Satellite Nairobi. Frederick Ndegwa wacho ni en kodwa kanyakla e chenro ni. Ogao Gilbert wacho ni en kodwa. Williams Promedia wacho ni agwedhra ka nitiere Seme IFC Migori. Mago jomung'eyo donge? Nitie ng'ama ung'eyo kanyo? Usewinjo mung'eyo. Awiti Jarodi wacho ni en kae. Esther Seb bende wacho ni en kae. Brother Bernard ang'e ni in kod ote moko kono. Donge? Aya, wantiere kae kod Bishop Abicho Mbogo kawuok Nyawita Kagan. Wacho ni asegwedhora nyaka chenro ni chakre okinyi. Erokamano ahinya. Aha, Martin Ochieng' kanitiere Rweya wacho ni Zaburi 119 matindo 9 wacho ni ere kaka ng'at mapod tin dirit ngimane bed maler. Dorite mana ka omako wach ni a Ruoth Nyasaye. Jumapil maber ne Bishop mara Charles Mayoga, Japolo Eliakim, Karan Joshua kod jo kod joka Kochieng Pastorate kotelnegi gi Pastor Edwin. Erokamano. Wantiere kae bende kod Evans wacho kane Ruoth opaki. Roda kod Brother Ben ma Evans kawuok Athi River. Agone Nyasaye erokamano kuom ngima ma omiya kawuono ni gi nyiminena Irene, Winnie kod mama Susan. Erokamano. Ouko Junior wuod Min Faith kutoka Adiedo wacho ni Injili kalo gwedha mang'eny. Amor gi chenro. Erokamano ahinya. Agwedhora mang'eny kawinjo Injili kalo ka awuok Bondo. Bondo Nyironge. Erokamano. Wantiere kae kod Regan mar Migori County bende wacho kae ni awinji kod John Osea. Watching live from Migori Uriri, big up mano Pastor Jeff and the entire Judah family. Erokamano. Aya, aparo ni koro wayud thuolo mondo ng'ato ka ng'ato ofulre mondo jowinjo gi joneno ong'e ni jomage ma wantiere godo e studio odiochieng' ma kawuono. Donge? Koro wachak kodi ka. Ladies first, donge? Koro wachak gi ladies ka wadhi kamano. An Judith Akinyi Ouma. Owara Yesu en jawar mar od chunya. Agolo winy madhi e polo. Yeah. Mana ma brief kamano. Kata thuru, kanisa. Erokamano. An Nyarongo. To Homa Bay gi sani. Jaoda nitiere kod nyithindo Charles Ouma kod nyithindo 4 Nyasaye osegwedhowago. Aya, jaber. Erokamano. Jaber. Aha. Kaka nini matin. Ywe matin, ywe matin to. Kiseyweyo matin, tichako achaka ni nyinga, awuok kama kama, aleme kanisa ma kama. Dong, aya ket microphone but dhogi maber koro kik itim ko kama. Ago erokamano. Nyinga Judith Akinyi Ouma. Aleme kanisa mar Anglican Church. Under bishop mar under vicar Padri Omwaga. Yeah, an Nyarongo. To gi sani en Homa Bay. Kamano. Amen, erokamano. Aya, jaber, next. An iluonga ni Beatrice Adhiambo, mong'ere be kaka Beatrice Robert. Awuok e kanisa mar Church of God of Prophecy under Pastor Isaiah Odhiambo Rabare. Owara ero Yesu. Amen. Erokamano. Aha. Opak Yesu. Amen. Opak Yesu kendo. Amen. An iluonga ni Bill Otai. Ajakadika. Gi sani an Kisii. Alemo e kanisa mar Side by Side na Bishop Amonde. Amen. Amen, erokamano. Amen. Opak Yesu. Amen. Opak Yesu kendo. Amen. Nyinga en Dalmas Abonyo. Awuod Asumbi, Homa Bay County, alemo e Church of God of Prophecy under Reverend Martin Awi. Amen. Opak Yesu. Amen. An Jeff Israel Omondi. Owara ero Yesu. Aleme kanisa mar Maranatha Faith Assemblies e bwo Bishop Dr. Fanuel Nyambuoro. Ero uru kamano. Amen. Opak Yesu. Amen. Opak Yesu uru. Amen. Iluonga Daniel Masaga Otieno, nyinga mong'ere iluongo ni Teu nyakwar Jalamo. Ago erokamano Nyasaye kuom kela ka mar ariyo kendo amor ahinya kachako anenou ka. Amen. Kendo kachako aneno achako ago erokamano. Koro mos mara adwa oro direct. Adwa ore kuom Bishop mara Robert Daniel Masaga. Amen. Aya, isetieko oro ote sani do? Ang' nior bang'e adier? Ang' naor. Bang'e, we wawe ang' ne. Wawe We wawe ang' ne yor bang'e sama ang' watieko donge sama wate waoro ote mos donge. Erokamano Brother Bernard. Haya, bas hapa ni wa yong'a yong'a koro mondo koro ka waduogo koro ka ang' ne koro wago mbaka donge. Amen. Amen. Koro wayong'a yong'a. Ang' ne wago mbaka matin ka waduogo. Amen. Aha. Yes, yes. Ah. Erokamano. Mae mari. Erokamano. En sawa kabisa. Amen. Opak Yesu. Amen. Wadwa ni mondo wapak Nyasaye gi sani ne jok manenowa kamoro amora ma untie gi joma winjowa. Nyasaye mondo ogwedhu ka wapako Nyasaye kanyakla kendo ka wadendo nyinge e Injili kalo kae. Wadwa dendo wadwa pako Nyasaye. Ka Nyasaye ipako to olore e pakne kendo otimo hono e pakne. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Erokamano. Yesu romo gapaka kendo romo gadenda. Wabiro pako nyinge nikech en gi teko. Nyasaye mondo ogwedhu. Hallelujah. Hey. Chunya gombo wuoyo kuomi osiepna yaye. Onegi sigana. Chunya gombo wuoyo kuomi jaherana yaye. We agone ji sigana. Ine mani biro na kosiepo ringa. We agone ji sigana. Ine mani biro na kosiepo yumba. Yesu agone ji sigana. Chunya gombo wuoyo kuomi jaherana yaye. We agone ji sigana. Chunya gombo timo neno gigo misetimo dongo. We agone ji sigana. Pacha moro kona atim nendi Yesu. We agone ji sigana. Yesu kumigola bor anatim nendi. We agone ji sigana. Chunya gombo pako nyinge ka ji obedo piny. We agone ji sigana. Chunya gombo luongo nyinge owilaya e. We agone ji sigana. Ine mani biro na kosiepo yomba karinga manade. Ine mani biro na kosiepo yomba karinga manade. Ine mani luoka kachuodho ringa karinga manade. Ine mani loko nyinga kajino chaya karinga manade. Ine mani tinga malo kosiepo yomba karinga manade. Ine mani donge koda kanyuolo ringa karinga manade. Ine mani loko nyinga kaji ochaya ba karinga manade. Ine mani biro na karinga manade. Chunya gombo pako nyingi jaira na yaye. We agone ji sigana. Chunya gombo tingi malo e kindo wete. We agone ji sigana. Chunya gombo timo neno ka ji obedo piny. We agone ji sigana. Ine mani luoka kachuodho romba. We agone ji sigana. Ine mani tinga malo kosiepo yomba ba. We agone ji sigana. Aseko winjo ka nyimino sepaki ing'ama nade. Aseko winjo ka wedo sedendi Yesu ing'ama nade. Aseko winjo ka nyimino sepaki Yesu ing'ama nade. Aseko winjo ka nyimino sedendi baba Yesu ing'ama nade. Aseko winjo ka nyimino sepaki Yesu ing'ama nade. Aseko winjo ka wedo sedendi rolling Yesu ing'ama nade. Osiepna we apaki. We apaki osiepna we apaki. We apaki osiepna we apaki. We apaki. Kawinje sigala gala neye. Hallelujah. Yesu malo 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 kama kama kama. Erokamano Yesu ratelo. Erokamano, erokamano. Ni wana nono chenge jamondo ni wana nono. Taya. Taya. Ni wana nono chenge jamondo ni wana nono. Taya. Hallelujah. Taya. Ni wana nono chenge jamondo ni wana nono. Taya. Taya. We moda paki kapoda ngima ni wana nono. Taya. Taya. We moda miel kapoda ngima to biro nega. Taya. Taya. We moda paki kapoda ngima to biro nega. Taya. Taya. We moda paki kapoda ngima lo biro ika. Taya. Taya. We moda miel kajiyo dagi okumba maduo. Taya. Taya. Ni wana nono. Jale ni wana nono. Yesu ni wana nono. Jale ni wana nono. Baba ni wana nono. Jale ni wana nono. Yesu ni wana nono. Jale ni wana nono. Baba ni Baba ni biro na. Siepa weyo kome Yesu ni biro na. Weyo nyaka duong' Baba ni biro na. Ng'ama ne piny ochayo Yesu ni biro na. Ng'ama ne nyuolo ringo Yesu ni biro na. Ng'ama ji ochayo Baba ni luoka gi remo. Anapaki nade Nyasaye maono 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 maono. Erokamano, erokamano. Oweyo kome Baba noluoka gi remo. Yesu weyo kome Baba nobiro na. Amina weyo duong' Yesu ni biro na. Miyo sami pako ji anapaki Yesu. Sami luongo nyiri analuonga Amina. Sami pako josiasa anapaki Yesu. Sami luongo jiri gi tuo analuongo. Tinga lweti ne Yesu wa. Ai, ni wara nono. Chale ni wara nono Baba taya. ni wara nono. Chale ni wara nono Yesu taya. ni wara nono. Chale ni wara nono taya. Osiepa ni wara nono. Chale ni wara nono taya. Ka Yesu ng'iyo neno ka piny dhi marach. Joka yuda rango neno ka nyili lal e kong'o. Orango piny oneno ka chuo lal e richo. Sama ong'iyo piny oneno ka chuo lal e kong'o. Jomoko wadwa bende olal nyaka e chode. Jokanisa moko bende donge lal nyaka e chode. Aole odonje piny donge jokristo lal aole. Ka Yesu orango neno ka piny biro rumo. Penjo malaike ng'ama de chiwre e. Penjo jodongo ng'ama de chiwre e. Penjo nyaka jower. Ng'ama de chiwre e. Penjo jodolo Ng'ama de chiwre e. Penjo malaike Ng'ama de chiwre e. Penjo nyaka osiepe Ng'ama de chiwre e. Jodongo go donge noling' thi thi thi. Malaike bende donge noling' thi thi thi. Ting'e lweti ne Yesu wa kama. Ka Yesu rango wacho nabiro tho ne dhano. Teto tek tabiro tho negi. Musalaba pek tabiro tho negi. Garama duong' tabiro tho negi. Ya Yesu ni maka kalewe gwe. Siepna ya ye ni maka kalewe gwe. Ting'e lweti ne Yesu dichiel kama. Ni warano. Chale ni wara nono Yesu taya. ni warano. Chale ni wara nono Baba taya. ni warano. Chale ni wara nono taya. Anatime lweti kama ne Yesu. Ng'awa gi malo gi malo gi malo gi malo. Miele matinde Yesu maratego. Viene kama. Injili e morna, Injili e morna, Injili e morna, Injili e morna mapile. Injili e mona, Injili e mona, Injili e mona, Injili e mona mapile. Injili e morna, Injili morna, Injili e morna, Injili morna mapile. Injili e mona, Morna, Injili e mona, morna, Injili e mona, Injili e mona mapile. Injili e morna, Injili morna, Injili e morna, Injili morna mapile. Injili e morna, Morna, Injili e morna, morna, Injili e morna, Injili mona mapile. Injili alando kawuono ni aneno kodhiyo. Injili wayalo kawuono ni waneno kosudo. Injili opoga ganyuolana, Injili to morna. Injili poga gosiepe te, Injili to morna. Ai, Injili e morna, Injili morna mapile. Injili e morna, Morna, Injili e morna, morna. Injili e morna, Injili e morna mapile. Injili ayalo kawuono ni aneno kosudo. Injili alando kawuono ni aneno kodhiyo. Injili momiya nangarwako injili to morna. Injili waro nyaka chunya te injili talando. Ai injili e morna. Injili morna mapile. Injili en morna. Injili en morna. Injili en morna. Injili en morna mapile. Injili e morna. Injili e morna. Injili e morna. Injili morna mapile. Injili en morna. Injili en morna. Injili en morna. Injili morna mapile. Injili okelona nangarwako injili to morna. Injili omiya wuoche kawuono injili to morna. Injili opoga gosiepena injili to morna. Ai injili e morna. Injili morna mapile. Injili en morna. Injili en morna. Injili en morna. Injili morna mapile. Injili onyieno ngimana injili to morna. Injili okawo kore denda injili to morna. Injili ogwedho mamawa injili talando. Injili e morna. Injili morna mapile. Injili en morna. Injili en morna. Injili en morna. Injili en morna mapile. Mor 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 e chunya mano mor miwuoro. E chunya mano mor. Mor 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 e chunya mano mor miwuoro. E chunya kawuono mor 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 malando. E chunya jowete mano mor miwuoro. E chunya mano mor. Mor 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 e chunya mano mor miwuoro. E chunya ani mor to mano mor manade. Chunywa opong'. Kawuono mor e lilo to mano mor manade. Chunywa opong'. Ting'anya lweti malo kamano Yesu ratego. Tingi badi malo kamano Yesu ratego, ratego, ratego. Tingi badi, tingi badi, tingi badi, tingi badi. Tingi badi malo kama. Hapaki. Nyingi Yesu emolocho, nyingi Yesu emoloyo lo. Nyingi Yesu emolocho, nyingi Yesu emoloyo. Nyingi Yesu emolocho, nyingi Yesu emoloyo lo. Nyingi Yesu emolocho, nyingi Yesu emoloyo. Nyingi Yesu emolocho, nyingi Yesu emoloyo lo. Nyingi Yesu emolocho, nyingi Yesu emoloyo. Tingi badi kimalo kamano Yesu. Tingi badi. Puro que te polo y pedo ngama de chiure. Chinga chinga badi malo kama kama kama. Puro que te polo y pedo ngama de chiure. Malai duto duto no lingti. Apaki la tego. Iwi Yesu. Simba, Lungo Yesu. Simba, Lungo Yesu. Simba, Yesu meja. Meja. Timejo ingo shirika. Meja. Yesu ingo shirika. Meja. Timejo ingo shirika. Meja. Yesu ingo shirika. Meja. Timejo ingo nakandagala. Meja. Yesu ingo nakandala. Meja. Koro wana chamule mege malaika. Sida. Koni wana chamule mege malaika. Sida. Koni wana miela miela kwadonje polo. Sida. Koni wana miela miela kwadonje polo. Sida. Abiro pa Manuel. Abiro pa Manuel. Sida. Abiro pa Manuel. Sida. Abiro pa Manuel. Sida. Yesu Roma diala. Sida. Yesu Roma wololo. Sida. Yesu Roma paka. Sida. Yesu Roma diala. Sida. Yesu Roma denda. Sida. Yesu Roma wera. Sida. Yesu Roma paka. Sida. Yesu Roma wera. Sida. Yesu Roma paka. Sida. Yesu Roma wera. Sida. Abiro pa Manuel. Sida. Abiro pa Manuel. Sida. Abiro. Sida kamane Yesu. Chaki badi malo kama na Yesu. Weka mikono juu kila moja, kila moja, kila moja. Weka mikono juu. Yai. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Sina kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Yo wuoyo wuoya wuoya tadhi nyime kuomi donga ayude teko. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Onge gima nyalo kionge na teko kuomi donga ayude teko. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Oulo kuomi ema kedelo anja kuomi donga ayude ngwono. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Itimo madongo we atingi duonda kuomi donga ayude ngwono. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Oloyo lwenje na kawasigo donjo kuomi donga ayude ngwono. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Ikelo na geno kane geno rumo kuomi donga ayude teko. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Imida nyingi manyien apaki Manuel kuomi donga ayude ngwono. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Wuon ating'o bada kapaki Manuel kuomi donga ayude ngwono. Kuomi ayude teko, Ating'o badi malo. ayude ngwono. Ating'o ni bada wuod par moko kuomi donga ayude teko. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Itimo na ngwono abiro paki Manuel kuomi donga ayude teko. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Nyandwat nyaka milambo kocha abiro pako Yesu Manuel. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Oseywe pi wang'a kawuono aneno ngwono Manuel. Abiro pako Yesu ratego. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Kimeda ndalo tabiro yong'o ni Yesu. Kuomi donga ayude teko. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Kimeda ndalo tabiro yong'o ni Yesu. Kuomi donga ayude teko. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Ikelo Ramogi wabiro yong'o ni ting' badi malo ne Yesu. Kuomi ayude teko, kuomi ayude ngwono. Wuololore wabiro gi bi jachien olewo wang'ini. Kawuono wabiro gi bi jachien olewo wang'ini. Akoni roda wabiro gi bi jachien olewo wabiro gi bi. Otiende wabiro gi bi jachien olewo wabiro gi bi. Ramogi wanyono gi bi jachien olewo Ating'o bada kagone Yesu sigalagala. Okelo geno ka geno rumo gibi. Omako bada to suda nyime gibi gibi. Kawuono wadonjo gibi jachien olewo. Ramogi wanyono gibi gibi. Ting' badi wabiro gibi gibi. Omako bada taneno ng'wono. Ting' badi sigalagala wagonde Yesu gibi gibi. Otora nyime taneno ng'wono gibi. Ating'o duonda Jeff wuon pa. Ting' badi malo. Orwaka nanga taneno ng'wono gibi. Nam winje kobiro gibi gibi. Jochiende winje kobiro gibi gibi. Jochiende winje kobiro gibi gibi. Ajuoke winje kobiro gibi gibi. Abiro yong'o ne Yesu gibi gibi. Okelo geno na yong'o gibi gibi. Ayong'o ne Yesu kawuono gibi gibi. Sigalagala magoyo gi mbi. Orwako nanga taneno. Yaye. Sing body wagodo gi mbi. Nairobi wadonjo gi mbi. Jachien olewo. Injili kalo wabiro gi mbi. Jachien olewo. Injili kalo wabiro gi mbi. Jachien olewo. Injili kalo wabiro gi mbi. Ting body malo. Ting body malo kama na Yesu kendo. Boda body malo kama na Yesu. Tuende hivi kila moja. Ting body kama. Body malo. Kamona Nataka Ting body. Ulalo. Natego Manuel, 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 Yesu yo. Body pack. Abiro pako Yesu ratego mokelo ngima. Body pack. Tingo ne bada malo wuod par mok achiel. Body pack. Hey. Hey. Yesu pod pek. Lich. Lich. Eh? Eh, brother Bernard. Wabiro pako Yesu gi mbi. Gi mbi. Eh. Nairobi ka wadonjo gi mbi. Eh. Injili kalo gidonjo gi mbi. Gi mbi. Gi mbi. Hey. Ah, ber, ber. Ehe. Ei pak kama iber. Eh. Ineno. Aneno. Tiwinjo. Eh. Iparo ni onge ng'ama ochango. To dong' odak e pakne. Donge. Sama Pakne pakne lor. Eh. To chang bende lor. Sama wayong'o kama. Kamano. To gigo ma bende ok ni kare ngimani. Iwacho ni shake, shake, shake. Yes. To gilwar. Yes. Ha? We shake Iyudo them. mor mar Yesu Kristo. Donjoni. Kamano. Ah, Hey. Brother Bernard. Amit. Gitimo maber. Mit kabisa. Kendo ji mor. Kabisa. Brother Bernard, wang'i ote matin? Eh, eh. Wang'i matin donge? Producer bo wacho ni wang'i ote matin. Alafu kwa miyo thuolo yweyo kuom dakika moro achiel kapok wago mbaka matin donge. Eh, nitiere mano koro liet nego wa ka. Liet nego wa ka. Umbu winjo liet? Koso an kenda ma winjo liet jowete. Aya, wantiere YouTube kacha. E channel marwa mar Ramogi TV. Yienwa mondo mi wakale mana ote machuok matin ne jogo ma bende wacho ni gin kodwa kae. Aneno kacha ka ji ng'eny kacha. Brother Bernard. Okay, wala walufu e YouTube kacha. Oh. Joma neno kacha, aneno Humphrey Otieno wacho ni Humphrey. Okay. Aya, Jacqueline Awino wacho ni en kodwa, Lydia Otieno wacho ni en kodwa, Mary Verolin bende wacho oketo emoji moko ma miel miel kacha. Aneno ote mar Mark Afuodi wacho ni opak Yesu ben gi Roda Musna Odalo wuod Asumbi awinjo ka Nyasache mula gi teko. Odalo iwinjo ka Nyasachi mulo ji ka donge? Owacho ni oneno chenro ka entiere Somalia. Wan kod John Omondi wacho ni miel to mit ne Yesu. Okay. Okay, owacho ni embe omiel ne Yesu kama entiere. Aneno kacha Jasmine Mike wacho ni walai injili kalo iko on fire. Okay. Gavin Ken bende wacho ni mosna otai. Aneno ka jomoko moso kai. Anyalo ng'iyo mogik kae. Nitiere Angor John ka nitiere Mtwapa Kilifi agwedhora mokalo kanyakla kod Felix wacho ni live from Scotland gineno chenro mar Injili Kalo. Godo Junior wacho ni ruoth ogwedhna ruoth ogwedhu an Ogodo Junior. Diana wacho kanyo nogwedhore mathoth kendo wacho Nyasaye mondo mi ogwedhwa kae. Austin Oyu bende wacho ni nikodwa kae. Brother Bernard. Aneno kae Captain Joseph Tagaya wacho ni ng'wono mar Nyasaye kod chang ochop ne jaoda Feni Adhiambo. Kendo Nyasaye mondo obed Kodgi kaachiel kod jowinjo te mag Ramogi TV. Nyasaye mondo ochange Nyamigori. Aha, aneno kacha cha Tony Mills locked in from Nyeri town. Babatalia Wuod Muksero Ruga kanitiere Nairobi wacho ni injili kalo gwedha maratari. Erokamano. Frederick Omondi Ogweno Jakopere wacho ni morning morning three times, praise the Lord, amen. Wantiere kae kod Juliet Owaka, Nyasaye oparna babana Tom gi mamana mama Karen ka gintie e dala ma Kano Kabonyo. Nyasaye omedna ngima. Erokamano. Ogao Gilbert wacho ni kuomi ayudo teko, kuomi ayudo e ng'uono. Erokamano. Koni jakwan werno chuogo juoka te. Achung' ayong'o maratari. Kayole 1960. Mano Benson Chicharito. Erokamano. Wantiere kae kod Ogao Gilbert wacho ni an ayudo konyruok kowuok mana e wendno yawa maduchak unuoye matin. Erokamano. Felix William agwedhora mang'eny ka Nairobi mos na tew nyakwar jalamo. Erokamano. Obong'o Collins wagwedhore mayom kendo chunywa mor. Erokamano. Odongo chuor mon ariyo wacho ni injili iko moto leo. Asante sana. Mit maratari ayie, well coordinated praise. Mano Willy Wuod Mwalimu. Erokamano. Odongo Mako Juang David Omondi wacho ni janyakach Nyabondo injili kalo chopo e yo makare kendo agwedhora mathoth. Erokamano. Ai, wabro medo somogi kaka gimedo donjo ka wayudo thuolo. Kuom sani koro wagoye mbaka matin gi band donge. Nyamalimu nawinjo ka giwacho kuonde ma ji ae mopogore opogore, kanisni be wuoke mopogore opogore. Ere kaka uromo and how did you even come together in the first place? Yes. Now that ng'ato ka ng'ato wuok kama opogore opogore, kanisni be wuok e kanisni mopogore opogore. Amen. Opak Yesu. Amen. Tribe of Judah Band en band moriwo kanisni duto te. Ok wang'iyo kama ng'ato aye, tek ni wayie kuom Yesu Kristo manowarowa e musalaba, kendo yie ni notho kendo chier, kendo warito duoke, kendo wadwaro ni mondo wamak ngima joma tindo kendo wakel kuom Kristo. Achiel kuom yore mwatiyogo en band mar jower kaka koro wan kani. Ok en full, wang'eny ahinya, to wan e parts mopogore opogore chakre Kisumu nyaka Migori. Koro jok ma wan go kaka wuono achiel kuom jok manowinjo luong ni tim ni waseneno ka minister, to wagombo ni mondo wan bende wadonjie, mondo wabe wachak wajiwre iye kanyo, wachak wajiwgo jomachielo bende odonjie. Koro mano e kaka oenea kendo sudo ma to koro oa Homa Bay waromo kadichiel, ok warom pile nikech ji nigi kanisni gi programs gi, wanyalo romo dichiel e dwe kata diriyo, lakini sana sana dichiel to watimo go practice to walamo Nyasaye kamano. Amen. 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 Mano ber kendo wagonu erokamano mathoth ahinya kuom kawo thuolo maru mar bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono. To bende inyalo nyisowa chenro ma bende un godo, chenro ma bende un godo e mbele kae kaka band, un kod chenro mage? Achiel kuom chenro, wan gi chenro mang'eny kaka band, to achiel kuom chenro ma sani watiye ma wadwaro ni mondo odhi mbele maber en ni band marwa nitiere gi program mar school ministry madhi chakore dwe mar 9, e giko dwe mar 9, to wadhi chako gi colleges, sikunde madongo ma joma dhi e colleges nitie. Wadwa timo inter colleges kendo wayud go ji mang'eny mondo odonji. To mano program ma wadwa chako dwe mar 9. Koro part of team ni gi mamoko gi jomamoko manitiere Homa Bay, Migori, mano immediate plan ma wan go. Eh, lakini wan gi plans mathoth mang'eny ma samoro achiel kuomgi anyalo wacho. Wacha wacha. Eh, ne wan kod plan kama wantiere ni apart from school ministries wadwaro ni mondo bende kata ka ok wawer kata ka ok wayal to wanyalo mulo ngima joma tindo e yore mopogore opogore kaka dhi e orphanage. Nitiere gik ma Nyasaye osegwedhowago kata pok wachopo kama wadwaro to matin ma wan godo wanyalo share gi jomoko. Koro wan kod program madwa chakore dwe mar ochikono bende mar dhi e orphanages to kata mana limo ute ji kuonde miwinjo ni chandruok nitiere to walimogi to wajiwogi to waneno kama chandruok nitie nikech wafwenyo ni huduma ma kawuono ok en pulpit kende, ok en madhabahu kende. Inyalo mulo ngima ng'ato kata otugo mana mpira kata otimo mana swimming. Amen, Kamano. amen. Mano gima ber ta amor ahinya bende kuwacho ni utimo school ministries. Mano gima ber kudonje colleges kacha kuonde tiegruok mondo mi urome kod rowere mondo mi giyud warruok gin bende. To bende kata chenro ma bende un godo mar neno ni udhi orphanages kata uloso kod ji kata e gwenge mopogore opogore mondo mi giyud kony kokalo kuom wach Nyasaye. Nikech gimodong' e kinde ma bende wantie ni en mana wach Nyasaye kende, onge gima chielo. Nitiere ng'ama ni kod wach moro? Lose uru matin, jiwe uru ji yawa. Jiwe uru ji. Amen. Amen. Aparo asewacho ni nyinga Dalmas Abonyo. Adwa jiwo joma tindo wetena ni koni be mitga. Kuma wantie ni be mitga koro wabiuru wayong koni. Kik wayong e gik ma biro ketho ngimawa. Koro an mawuoyo personally an gi yore moko matindo ma bende achopogo injili kuom ji yor wer. Nachako ka achako gi go keyboard ka aja klas 8. To form 2 koro achako wer. To koro gigi dhi kanyakla. To kabedo japuonj, nikech sani koro an japuonj professionally, agolo wende moko ni e YouTube kanyo. Agolo gi e studio mar Roy V. O kudonjo kanyo to umanya manya Samist Dalmas to ubiro yudogi kanyo. Gwedhre uru. Kendo warwako u nyaka e bandwa ni bende. Papa biro yie mondo udonji. Kendo joma tindo bi ugwedhru ka. Koni ema yudo ka gini ber. Kabisa. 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 Mit kabisa. Kelo geno makiny. Ok okel mosekalo. Warruok kiyudo tigeno gik man mbele miyudo. Nikech warruok en yie. Kamano. Kamano kaka dang' agik gi kanyo. Mondo Nyasaye ogwedhwa kanyakla. Amen. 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 Wuoyi matin. Wache gimoro. Wache gimoro. Pak Yesu. Amen. Pak Yesu kendo. Amen. An daher mar wacho ni vijende matindo. King'iyo sani piny masani yudo ka sani joma tindo ema tho sana. Kendo king'iyo news mang'eny yudo ka ojende sana sana ema tho. Koro daher mar jiwogi ni gibed gi riyo mar ng'eyo wach Nyasaye. Kendo gibed gi dwaro mar ng'eyo wach Nyasaye. Kendo gilem kabisa nikech sani tembe ng'eny mako mana joma tindo. Koro gibed gi riyo mar ng'eyo wach Nyasaye kendo gidhi kanisa kendo giritre maber. Amen. Amen. Gibed gi riyo mar ng'eyo wach Nyasaye kendo gidhi e kanisa donge. Aparo ni watieka tieka. Mana ka nitiere ng'ama ni kod wach to mana kuom seconds alafu wadwa moso ji adek adek ng'ato ka ng'ato kaeto koro wayong mogik to walor donge. In kod wach? Okay, koro sama iwacho wachni no kuom seconds mana matin, iwache awacha and then imoso ji adek kwakalo kamano. Nikech jomoko gi osewacho gimoro, in be ang' niwacho mari timoso ji adek donge. Aya, wachak kodi ka. Ket microphone maber. Losa losa. Kuom biro miyowa thuolo mwachopi. Samoro wanyalo gombo, but omiwa chance. Chak kendo, chak kendo. Wago erokamano kuom miyowa thuolo mondo wachop kae. Ng'i ane kilore. En on? Okay, kaw moro no. Erokamano. Okay, en sawa, en sawa. Wago erokamano kuom miwa thuolo mondo wachop e Ramogi kaeri. Ok wakawe kamano, to wakawe gi erokamano. To gima anyalo wacho bende, manyalo jiwogo, maybe youths kata wamama wenzangu, nikech an mama maduong' koro sani. Winji kaw Nyasaye kendo itine kapod gi ngufu. Kik irit machionge ni lege ema koro ok inyal wuotho kamoro amora ma inyalo mondo idwa ni ichop e tich Nyasaye. Kaka an Judith, an wuon, an kamae, an gi wendena masegolo. Koro miyo ajiwoga kuonde mawuothe, ajiwo ajiwa, amedo nyiwa mama mondo ibed motegno e Kristo. Alafu ka iseyudo ni in gi talent moro, to gole oko kendo ipuonj joma tindo kata jok mantie around manyalo gombo mondo ikelgi machiegni. Okay, mano e wachna. Koro kuom mos to amoso jaoda Charles Uma gi nyithinda ma watch achiel awinjo Mary ma watch from Nairobi kaeri. Mar ariyo amoso chachna as a whole, padri man mantiere to kod jo church te, jokwaya na madala amoso. Alafu ma ogik to amoso joma jirendena machiegni to gi dalawa, mama, baba kod kamokenda to kata aloke ne giwacho kabisa ni gibiro nena eri antie ka eri wapano nena antie ka eri amoso ute. Amen. Erokamano. Erokamano. Aya, koro wakal mapiyo piyo moso ji adek adek mondo koro watieki. Amen. Amoso Bishoba, Bishop Dr. Joel Amonde, kendo achako amoso minwa Corazon Agwa kumoro amora ma entie okawo mos. To mogik amoso osiepna e wach Nyasaye miluongo ni Lydia Ben. Nyasaye ogwedhu. Amen. Achako gi Reverend Martin Awi, Church of God of Prophecy, Asumbi, gi kanisa te. Ang'e ni gin e kanisa. Nyasaye mondo winj tierene e chokruok madhi mbele no. Amoso babawa Carilas Abonyo, mamawa Florence Abonyo. Amoso osiepena machalo kaka Cecil Jaseben gi Braxton Japako, Carols, Kanisori, kaachiel gi Joseph, kaachiel to gi nyithi owetena bende nafwanegi kabiro ka, afwanu ahinya kuma untie. Joma chalo gi Violet kani Migori County bende afwayone. Joma chalo gi osiepena machalo Nelly kantie Nairobi ka, be afwayone ka entie Tawala. Mago osiepe mosechung' koda ahinya. To bende wiya ok dewil gi fwayone owadwa James mosechung' koda e ministry nyaka kama koro achopeni. Amen. Amen. Gi ji te do? Gi ji te. Amen. Ayiena mondo amos mokwongo babana gi mamana dala. Ang'eyo ni ginena kaachiel kod dana. Gintie kanyo ne ginyisa ni mondo apak kod ji Yesu. Namba ariyo, yiena mondo amos bishop na, Bishop Dr. Fanuel Nyambuoro kaachiel kod pastor na, Pastor Rose Martins kama gintie. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya kuom tiega kendo chopa kama chopeni. Mogik, yiena uru mondo amos osiepna, mosechung' koda kendo mahero gi chunya miluongo ni Jacqueline Nyaboke. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie kendo otimne maber. Amen. Erokamano. Apako kodu Yesu ni Yesu opaki. Amen. Amor matek ka an ka mar bedo kodu ka. Mokwongo atero mos mara kuom jaoda. Chiega, jaoda en ng'ama iodo tiduoko. Chiega. Becky Sharon Masaga gi nyithindo te, Tronki, Grayson, achako adhi ir kanisana. Dr. Bishop Robert Masaga. Ago erokamano mar yiena mondo nabi ka koluwore gi deacons te mar kanisawa. Wuon Nyangige, Sasman, ago erokamano. Mama wa gi baba wa, ago erokamano mar yiena mondo abi ka. Thank you. Mondo abi ka. Amen. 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 Jaber? Pako Yesu kendo. Amen. Akowo mos ne wuon nyithinda miluongo ni Robert and gi nyithinda duto te, Favor, Fabian and Flavian. Mar ariyo akowo mos ne mamana gi babana ka gintie Awasi. Akowo mos kendo ne mother in law gi father in law ka gintie Karachuonyo kacha. To mogik akowo mos ne pastor na, Pastor Isaiah Odhiambo Rabari to gi jo Church of God of Prophecy wuotho gik te. Wuotho gwedho. Amen. Amen. Sawa. Aya, Nyasaye ogwedhu kendo Nyasaye omed tiyo kodu ka udok to Nyasaye otelnu wuoth maber. Bas aparo ni mano be ema koro kelowa e giko mar First service kata tielo mokwongo mar chenro mar Injili Kalo odiochieng' ma kawuono. Ka waduogo, wabiro duogo e second service ma wabiro bede kacha kod Ken the DJ, bende wabiro bedo kod jawer. Nyasaye ogwedhu tim Injili Kalo, kik usud mabor. Kapok wachopo e second service kanyo, diere kanyo wabiro bedo kod jatich Nyasaye mabiro medo jiwowa kod wach Nyasaye, kendo bende bang'e kacha wabiro lamo kodwa. Omiyo kik isud mabor, med kete Ramogi TV, med kete Injili Kalo. Nyinga Ben Otiende. Amen, amen. Wago erokamano mathoth ahinya kudok, udog maber kendo mondo mi uchop maber. Wabiro duogo e second service kwabiro medo pako Nyasaye kanyo. Nitiere ote kae mar producer marwa Alex Obado. Owacho ni okwayo hoch makende ne family mar mzee Hesbon Dongo Omol mar Seme Kanyadwera Wang'arot kuom wito jaduong' Hesbon, kendo wacho Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe, ka omoso kanyo min Wendy, Wendy Evelyn Obado, bende owacho ni omoso kanyo mos ne joka mzee Hesbon Dongo Omol mar Seme Kanyadwera Wang'arot kanyo. Nyasaye mos makende, mos makende, mos ahinya ne joka family mar mzee Hesbon Dongo Omol, Omol mar Seme Kanyadwera Wang'arot kuom wito jaduong' Hesbon. Nyasaye mondo mi ukwe kendo Nyasaye mondo mi oho chunyu. Warade second service, iluonga ni Roda Nyarko Kitmo. Amen. Wayuduru achiel moro, miwauru achiel mogik ka wawuok do. Amen. Amen. Tinga tinga badi malo na Yesu. Kuomi wayude ng'uono. I. Kuomi wayude ng'uono Manuel. Gigo duto matimo taneno ng'uono. Gigo duto matimo taneno ng'uono. Akuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Rabi kuomi ema wuothe, kuomi ema yude ng'uono. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Osiep Lazaro ma ja-Bethania, kuomi ema yude ng'uono. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Osiepena kuomi ema wuothe, kuomi ema nene ng'uono. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Jowuoyo jate wuoyo kuoma, kuomi ema suda nyime. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Ating'o di bada wuod par moko kuomi, ting' badi malo. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Jowuoyo wuoya wuoya, ratego osechora nyime. Jowuoyo wuoya wuoya, ratego osechora nyime. Jowuoyo nende wuoya wuoya, ratego osechora nyime. Teko Yesu ema chora nyime. Ting' badi malo, tinga tinga badi malo na Yesu. Kawuono kuomi ema yude ng'uono, kuomi ema yude teko. Kuomi ema yude ng'uono, kuomi ema yude teko. Romo gosiepe ma winja winja kare ng'uono ema chora nyime. Kuomi ema yude ng'uono, kuomi ema yude teko. Jowete kuomi ema yude ng'uono, kuomi ema yude teko. Kuomi ema yude ng'uono, kuomi ema yude teko. Anyalo miele kaka hero nikech ng'uono motimo kama. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude teko. Anyalo yong'o kaka dwaro, ng'uono emotimo kama. Kuomi ema yude ng'uono, kuomi ema yude teko. Omako bada mochora nyime, achopo tieko higa gi Yesu. Kuomi ema yude ng'uono, kuomi ema yude teko. Ating'o ni bada wuod pare moko, kuomi ema yude ng'uono. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Awuon ating'o ni bada wuod pare moko, kuomi ema yude ng'uono. Kuomi ema yude teko, kuomi ema yude ng'uono. Aluongo Yesu, Simba. Aluongo Yesu, Simba. Adwele jabiro, Simba. Aluongo Yesu, Simba. Ratego bade chuma, Simba. Aluongo Yesu, Simba. Akonge Simba. Aluongo Yesu, Simba. Ajetuo luore, Simba. Aluongo Yesu, Simba. Korono luore, Simba. Aluongo Yesu, Simba. Korono luore, Simba. Aluongo Yesu, Simba. Simba jabiro, Simba. Sama luongo nyinge, Simba. Simba biro ka, Simba. Sama luongo luongo nyinge. Simba biro ga. Sama luongo nyinge. Yesu osekonya. Simba osekonya. Aluongo Yesu. Aluongo Yesu Manuel. Aluongo Yesu Manuel. Aluongo Yesu Manuel. Simba osekonya. Simba osekonya. Simba biro ga. Sama luongo nyinge. Simba biro ga. Sama luongo nyinge. Waruok e yo. Simba luongo nyinge. Waruok osekonya. Omiyo aneno ng'uono. Simba omako bada. Nyanduote nyaka ibo. Ating'o ne bada. Ating'o ne bada. Ating'o ne bada baba. Simba osekonya. Kawuono aneno ng'uono. Simba ochora jimbe. Kawuono aneno ng'uono. Simba jabiro. Sama iluongo nyinge. Simba biro ga. Sama iluongo nyinge. Manuel jabiro ga. Sama iluongo nyinge. Manuel jabiro ga. Sama iluongo nyinge. Manuel bade chuma. Manuel bade chuma. Ratego bade chuma. Ratego bade chuma. Sigalagala.